weta maradek. Judith Omondi, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag somo kaunti ma Migori, jokanye sekta masomo kod sectors mamoko mawuok e kaunti no ma Migori owinjore ni ka tiegruok ma jopuonj ma Migori ogol kama ntiere sane bomano kendo tere gweng' ma Kwa e sub county ma Suna East. Winjruok obedo ni mbalariany ma Rongo koro idhi dar nyaka ka tiegruok no ma Migori TTC. Jojuma nigi mathoth. Kada beni mbalariany ma Rongo osebiro kachiwo tiegruok e courses mopogore opogore ka tiegruok ma jopuonj ma Migori TTC ka ochako dwe mar 5 mar higani. Weche osebiro ka pilore mathoth ka otende kod paro mar loko ka tiegruok ni ma jopuonj mondo koro bede bad mbalariany ma Rongo. Moko yando gande yande siro chenro ni ka moko bende yande nitiere kod paro ma opogore. Kata kamano romo mar kawo pacho ganda romo ne olos kod jobunu ma Suna West Peter Masara jodak e kaunti ma Migori koro yie mondo koro ka tiegruok ni ma jopuonj ma Migori odar kama nitie sani kendo kanyo koro we mar gero bad mbalariany ma Rongo. Ji owinjore te ni koro college ibro kopo ni university ni ochakore to college ibro gol itero Suna East kamiluongo ni Kwa nikech nitiere lokono e Kapradik. University ni en gima jo Migori wasemanyo ndalo mang'eny, wan ga gete mang'eny, but one in agreement ni koro wanyalo chako university kamoro jo oyud thuolo mar somo machiegni mondo nyithiwa madhi mabor bende som ka. And the board was in agreement on condition that the college does not die, but the college is relocated. And today I want to say that I'm very happy with what has happened because the people have spoken, the leadership have spoken. Migori TTC no chakore kanu oae kuom Migori Boys Secondary School from 1960s. And in fact, onyuolo university, onge gima ber mono gima chalo kama. And if we have a university and we have TVETs, hiyo sasa ni sherehe kubwa kabisa. Jodbu ma Suna West Peter Masara wacho ni giketo okenge madwarore kod migawo mar somo mondo lek man loko ka tiegruok ma jopuonj koro bed mbalariany. Ibro chake mana ka osemiwa roadmap. Ichake achaka ka to bang' higa 3. Kosebedo higa 3 ma koro miye gimiluongo ni charter. To koro wagolo university ke chidwaro ni ka bet university gere lo ma ok tin e Kaprabich. To wan gi eka prochiko lichota. Koro manyiso ni university progel lichota. To for sani to nyaka ne wachake institution mar serikal. Omiyo wakawe ka. Be wachako wawinjore ni jonyuol te okel nyithindo ka. Mondo college ni university ni koro obed gi ndhadhu. Jokany sekta masomo e kaunti ma Migori wancho niketo mbalariany e boma ma Migori ok dhi mana ji wechego mag somo kende to bende dhi ji wechego mag dongruok ma oting'o ala. Ni lawo gi kuonde maboyo kata sani ji pod lawo gi kuonde maboyo to kopo ni dongruok mar dongruok okelonwa university nyaka machiegni Migori ka ang'o ma de wapingene. Basi biro gi yore mang'eny omiyo ne wakwayo ni ng'ata ma dipo ka nigi wach mar Situmu University mano no bed mana wachne. Nyaka sani kar somo kata learning center ma mbalariany ma Rongo obede kod dhi nyime e kar tiegruok ma Migori TTC oseywayo jopuonjre malo 50 ma bende somo courses ma opogore opogore. Already started and we have students that are on. Some of them have finished their exams. They are moving on to 1.2 and we are also hoping that by September we'll be able to have 1.1 coming in. And that is how the center is going to grow, and with the effort and the support of the government leadership and the community leadership. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi talk report ma George Juma ma